bende wang'e bende gedo mar Rironi-Mau Summit Nyakorom Gajwang' ma bende igeno ni biro bedo ka rumo kapok yiero ochopo. Mano yiero maduong'. Opportunities mage ma bende nitiere ma bende wanyalo donje kaka jo ohala. Nawinjo kanyo ka mheshimiwa bende nowacho kanyo ni kik wabed mana ni wado mana tije andika to wanyalo loso mula kama wawuoke. Lakini Erick nitiere gi paro mana? Ariwora gi paro mar ni nitiere gik matimore to gi gik katimore kaka gin no to gik mowinjo timre kaka pachi paro. What it is and what it ought to be. Sanie, what it is en ni nitiere Rironi-Mau Summit Road. Mane mantie gi SGR gi programs mar lose. What it ought to be emakoro jatelo temo wacho. What it ought to be no bedo influenced gi policy makers ma en achiel kuom gi nikech en jatelo. En ong'eyo ji mang'eny kata in his constituency mar graduates are qualified. Have been trained in certain areas maginyalo konyore, including agriculture. Nikech agriculture kata pur kata ibed gi acres dala pod idwaro capital. Aparo ni nyathi mowuok e school kawuono kata obed gi 10 acres koonge capital maber to kako nyalo puro kata puothe no gi seeds gi all the inputs ok nyal bedo ni mayot. Omiyo jotelo makaluo kane wadwa wacho gimujo gibende gitimo, it would be a very long and very painful discussion. Mok kata gino ginyalie nikech they are actually our greatest failures. Kwa nyalo wacho gima they ought to have done. To mano kwadwa wacho sani. Gima wadwa wacho sani en ni Rironi bende okayo. Mar mondo monge kako nyalo yiero jotelo makare. Yeah, wan gi Rironi-Mau Summit Road to gi jothurwa nyalo yudo ang'o. What can we tap from it? Achiel, mana kaka engineer osewacho, ni nitiere ber mawuok e yore mag tije. Ma direct to go indirect. Wanyalo nyiso jothurwa ni kopo ni Rironi-Mau Summit Road oselosi to in gi adjacent land, giminyalo timo inyalo venture into real estate. Construct your kata ute maka joma nie limbe obiro machiegni to nyalo jote. Through that inyalo yudo income. Number 2, ka in a business, be it business mag mine matindo gi kata in gi business minyalo supply anything ma tourist nyalo yudo kata jogedo nyalo yudo, donje mano. Number 3, kopo ni in japur, take advantage. Kata bed mana ni puro mchele makuru ema dhi chamo. Kata bed mana ni puro oduma ma jomoko ema dhi timo. To in gimidwaro en market. Kiseyudo ni yo nitie, kaw initiative donje e yono dhi us gigeni. Through that ibro yudo konyruok. Siasa mang'eny mar ni what ought to have been done kata mano mino mandala cha ok nyal donje. Mano is up to jotelo. Gin monjo bed gi gineno policies mabeyo, gin monjo bed gi ng'eyo ni yo dhi kanye, gin monjo bed ni industry mane mwabedo go. Mana kaka engineer wacho no ni joluo for a long time when we have been in opposition and we cannot take opportunities. We have never known them. To jotelo mosebedo kwati have never told us about them. Omiyo joluo mang'eny are languishing in Madare, in all this kuonde mwawacho. Why? Nikech industries only. Nikech we have never had these opportunities. We cannot oppose Rironi-Mau Summit Road. We cannot do that. What we can do, anyone nyalo nyiso jothurwa ni yoni nitiere kaw advantage. Okay? Do this and this. Kaw kata ka in a tour guide. To ineno tourist kosebiro, donje tourism industry, register a company, train mondo ikaw tourist go kata kitero gi Ruma National Park. Through that you inyalo yudo konyruok. An mano ege manyalo puonjo jothurwa. Yes. Erokamano ahinya. To bende wang'e ni nitiere moko kuom kembe Nyakorom Gajwang' kinde mosekalo ma bende jomoko samoro nodongo kana wapuro pamba, nwantiere koda kikomi e kind mamoko. Dibed ni bed maber